Erokamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo kuom ber kod ng'wono mare mosetimona kendo Jumapili ma kawuono mondo wachak wanenre kodi in janeno mar Lolwe TV e thuolo mar okinyi masani. En okinyi maber ma Nyasaye osetimo mondo wachak wanenre kodi kendo wawinjre kodi e wach Nyasaye ma Nyasaye osemiya mondo awuoye gokinyi ma kawuono. O, en okinyi maber ma Nyasaye otimo kuom mano akwayo ni kata kapo nitie dich moro kata tich mitimo tiweye kuom thuolo matin ma Nyasaye oketa ka mondo ibed piny mondo wawinjre kodi kuom wach ma Nyasaye miya gokinyi sani mondo awuoye kodi in janeno mar Lolwe TV. Okinyi maber ma Nyasaye olosoni, oh, agono go Nyasaye erokamano nikech nitie thuolo momiya makende. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County, kendo sani adak e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera, kanye kama ne kanisa kama atiye tich Nyasaye. Nyasaye omiya thuolo maber ahinya okinyi kendo mondo achak atudra kodi. Kuom mano adwaro mondo asom e Muma mondo mi wawuo kuom wach mawinjo ka Nyasaye choma mondo mi aler. Jumapili mokalo nyocha ne awuoyo kuom wach mane asomo e Muma kendo nawuoyo kuom remo maywak. Asewinjo ka ji mang'eny temo nono tiend wachno ka gidwaro ng'eyo ni to ere yo ma ng'ato nyalo ago e chandruok bilano. Pod abiro dhi mbele kod topigno kawuoye malach mondo oganda owinj gimomiyo iyalo wach Nyasaye mondo ging'e gimomiyo iyalo mondo ji oyud warruok. Warruok ok iyal nikech dindi mosieko madwaro mondo ji olemie. To warruok iyalo nikech nitie chandruok momako dhano ma rieko ng'ato kata pesa ma en go kata ng'eyo ma en go ok nyal gole. Nikech kata okinyi sama inenani, in kod chandruok mobedo kodi piny e kom kama ing'iya sani, kendo seche moko en wach misetemo yo madiwuogi to otamore. Kata ibed ni in kod pesa, inyalo lawo ngima kod pesa to ngima yombi. Kendo inyalo dwaro kwe mar odi tiyudo ka kwe otamore, machandi ang'o matimore. Nitie weche momako dhano ma rieko ng'ato ok nyal gole. Kata bed ni isomo kata ok isomo, bed ni in wuod ruoth kata babani en jamwandu, nitie gima nyalo maki kata mwandu nitie matamo mwandu golie. To kinyi ma sani Nyasaye ochako oketa e studio ka mondo awuo kodi kendo adwa ni mondo ibed piny mos, ichik iti mondo wawinjre e wach madwa nawuoye. Kawuono adwa wuoyo e wach mondiki e Muma mar Ruodhi mokwongo 21. Abiro somo kochakre matindo 19 nyaka 22. O thor wach madwa nawuoye kawuono en gima notimore kinde machien kane nitie ruoth moro Israel miluongo ni Ahab. Ahab ne en ruodh Israel to ne en gi dhako miluongo ni Jezebel. To nitie timbe mang'eny ma Ahab notimo mok ne kare e nyim Nyasaye. To wach madwa nawuoye kawuono en wach ma Ahab notimo ka Jezebel ma chiege orwake, ka nodwaro mondo okaw puodho mar jal moro ma bende jadhier ma onge kod gima ber miluongo ni Naboth. Nitie gima notimo ma nomiyo Nyasaye nokecho kod Ahab ahinya. Wasom ka matin nikech en sigana mabor ok anyal some te nikech sama an go tin. To adwa nakaw ka matin kende ema awuogo kodi in janeno mar Lolwe TV gokinyi masani. Muma wacho kama, wachaki 19b, to niwachne niya, Jehova owacho kama, kama guogi nonang'oe remb Naboth, kanyo e kama guogi nonang'ie rembi in bende. Mi Ahab nowacho ni Elija, Koro iseyuda yaye jawasika. Mi nodwoke, Aseyudi nikech isechiwori kuom timo gima rach e nyim wang' Jehova. Ne abiro kelo, ne abiro kelo rach kuomi, abiro yweyi oko chuth, abiro ng'ado oko nyithindi machwo duto mag Ahab, kata, kata ng'ama notwe kata ng'ama ni thuolo e Israel. Kendo anatim dhoodi mondo ochal gi dhood Jeroboam wuod Nabat. Wawegi kanyo nikech thuolo ma an go tin. Muma wacho ni chieng' moro ka Ahab no otimo gima rach e nyim Nyasaye, Muma wacho ni Ahab ne dwaro puodho mar Naboth. To Naboth nokwere ni ok anyal miyi puodho mar kwarwa kaka idwaro. To wachno nodonjo ne ruoth marach nikech en ng'ama duong'. Muma wacho ni Ahab nodok e ode gi chuny lit nikech Naboth otamre usone puodho. To Jezebel ma chi Ahab, dhako ma kite rach, kane oyudo ka ruoth ma chwore nindo ka chunye lit, to nopenje gima otimore. Ahab nolere. Kuom mano, dhakoni nokawo hatua mar ndiko barua mondo oket jomiriambo, oket jomiriambo magango wach mondo ohang Naboth miriambo kendo mondo mi ogo Naboth gi kidi mondo otho. Muma wacho ni kuom wach mane ondiko nomiyo ogo Naboth gi kidi ma remb Naboth nochwer ma Naboth notho ka guogi ema onang'o rembe. To wachno ne rach ne Nyasaye, omiyo Nyasaye nooro Elija ma janabi. Mi Elija nowuoyo kod Ahab konyise ni oyudo ka Ahab odhi kawo puoth Naboth ka Naboth osetho, onindo e rembe ka rembe ochwer ka luwo barabara. Ondiki ni nogo Naboth gi kite ma guogi ema nonang'o remb Naboth. To Nyasaye nonyiso Elija mondo onyis Ahab ni kama guogi onang'e remb Naboth, kanyo ema remb ruoth be guogi nonang'ie. Kendo nonyiso Ahab niya, enoywe dala Ahab chuth kendo notiek kare nyaka kar nyithinde ma yawuoyi. Mano notimore nikech remb Naboth ma nochwer. Okinyi ma kawuono waler wachni maber ni ng'ato mobet piny mang'iya sani. Wan gi miere moko ma ji noa piny mondo olar puothe. Kendo gima osehinyo luowa en gimoro achiel ni jodongo machon moko chunygi ne kech ma koneno puoth ng'ato to oyie nego jalno mondo lowo odong'ne. Wachno omiyo jok mane oneg jomoko mondo lope odong'negi tinde gin joma odong' ma kama gimak onge. Kendo mae notimore e kinde mag Muma ka Ahab gi Jezebel chiege nonego Naboth nikech puodho. To mae nokelo ywak maduong' e miere mang'eny kata sani. Wan gi miere ma kuyo omako sani ma kwe onge. Kendo wan gi dala ma kidonje tiyudo ka ji te chalo joma tuo. Kila ng'ato koyo chwoyo, kila ng'ato wuotho ka onge geno. Kendo adier king'iyo dala tiyudo ka kuong' omako ji te, kuyo omako ji te. Inya yudo ka en dala ma nitie kit tuo moro magoyo ji to nego ji. Iyudo ka e dala achiel ji kata ma dabal osetho gi tuo achiel manegogi. Kipenjori kama gini noaye nyalo tami. Nyocha nawuoyo mawacho ni timbe mane kwerewa otimo chien ema sani oduogo kumowa. Kech Nyasaye wacho nakum ng'ato nyaka kwano mar ang'wen gi mar abich. Koro wan gi remo maywak e miere kata okinyi mayale sani. Momiyo chwo mang'eny wuotho ka onge kwe to onge ber. Inya yudo ka rembo ywak e dala moro ma kata obed dala ma ji osome iye ahinya to onge ng'ama chamo sombe kod kwe ma kata itiyo iyudo pesa ing'ama ogen ahinya kendo joma neni oluori kata kamano nitie gima timi ma in ema ing'eyo ngimani kendo inyalo romo ng'ato korwako nanga ka nanga oromo dende lakini gima nanga oumo dende no en ema ong'eyo kende kech remo maywakni oselawo udi moko kata miere moko miyudo ka dala moro Chuo jachien omako, iyudo ka dichuo maber ahinya morwako nanga ma dende ler. Jachien ma dalagi otime bwoch, dak gi dhako ok nyalre. Kendo gino omako tekone ma dichuo moloke dhako. Nyalo tami to ang'o matimore e ngimani dichuo nikech nonyuoli anyuola ka in ng'ama kare. Kata kamano tinende in dhako. Wachno lit ni chunyi ma kaka itim onge. Seche moko nitie lowo ma nolar kata gima notimore chien. Ma jomoko notho ma lopgi nodong' ma ng'ama pur onge. Koro in ema ti dong' ni lowono nodokre mari. Eka remo nodagi ni in bende ok iyud ng'a jok mane opur lowono. Omiyo ibe gima timi tamo wang'i, wach tek kodi. Okinyi ma kawuono Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye oketa ka mondo alerni wach manyalo miyo ibed gi chandruok mikia kama oaye. Kata obed tuo magoyi osiepna, momiyo kinde mionge pesa to ingima kendo weche ni dhi adhiya maber to kinde minwang'o pesa manyalo konyi tipo ka tuo bironi ma pesa minwang'o monego itimgo gima dikonyi rumo e osuptal. Wan gi joma chulo bills mag pesa madongo e osuptal ka gima otime bende tame en ang'o. Nikech inya yudo ot moro kinde ma dichuo ngima to dhako tuo, ka dhako ochango nyithindo tuo. Ka nyithindo chango dichuo tuo, ma odno obedo kama ichule bil mar osuptal dwe ka dwe. Nyalo tami nang'o matimore? Seche moko nitie wach moro moa piny odni mok dwar maendeleo. En jachien moketi ni pesa kodonjo e lweti to kisran donjo gi pesa. Miyudo ka pesa rumo e lweti ma gima okonyigo onge. Ibe inyalo penjo nang'o matimoreni. Kendo onyalo chando chunyi ahinya. Seche moko nitie ta wach modong' matimore mi bende seche moko ikia. Kata seche moko ing'eyo. Nikech wan gi miere moko mano ranie kimirwa. Ma nyathi ma kimirwa nonegi tho moro marach kabisa mondo owe kar yawuoyi monyuol dalano mondo mi odongi. Ko remb kimirwa no sama ywak e lowo matek to yawuoyi manomiyo onegi ema kare gi kethore. Mano emomiyo chwo mang'eny kata kendo otamo. Iyudo ka ng'ato odak maber ahinya kendo nigi pesa nigi gari. To dhako mokendo onge jachien odagi nok odag dhako. Kendo inyalo yudo kikendo to dhako udago kuom muda matin to kata onge gima rach motimore to ukosana ma dhako weyi. Midong' kitedori kendi kidak ka in musumba. Nyalo tami to ang'o matimore? Nitie gima notimore chien ma seche moko ing'eyo kata ikia. To wachni ema okelo chandruok ni ngimani. To nitie gima inyalo dwaro gokinyi ma kawuono mayaloni. Iluongo warruok mar nengo ma Yesu nokelo gi rembe e msalaba Kalvari. En ema en gi teko mar tieko teko mag remo maywak e miere. Kendo en ema en gi teko mar gonyo ji kuom jela ma Satan omako ng'ato mosoye. Kata obed ni in nyako matin minena gokinyi sani, adier king'iyo ngimani tiyudo kionge kod hawi. Hapi rach ma kamoro amora midhi okuogni. Gimoro amora mitero e lweti ok timreni kaka idwaro. Kata isomo imanyo tich, tich minwang'o ok chal kod sombi. Itiyo tich mok chal kod rieko man kuomi. Adier joma nusomogo to yudore tije kendo gin gidhi mana maber. Gik ma gipango timore atima kendo kiromo kodgi to wiyi kuot kata wuoyo kodgi. Kech kineno maisha ma gidakie adier to giloyi. To gin seche moko joma kata in iwuon niyombe rieko kata grade mari mar skul nomalo margi. To gin gidhi maber to in mari otamore. Nyalo chandi nang'o matimore? Nitie atia gima omaki nyathiwa modong'o kodi momiyo magi timoreni. To gima digolie gino onge. Mano gima okalo lemo. Kata yudo jolemo maber malemoni ok nyal golie gino. Nikech mano gima ochikore ma iye matut. Ma gima nyalo goli kanyo en warruok ma Yesu nokelo gi remo e msalaba Kalvari. Kendo en mana warruok kende ma nyalo gonyi e gima omakino. Nikech ibe neno ka tek kodi. Kata in polis ma jatelo ma kochopo to ji gone sarut kendo ji chung' ni e kom. Iluongi jatelo ka ji go sarut ka ji go tiendgi piny nikech ichung' e mbelegi. To nitie gima oloyi gi polisi no te ma en to ok onyal goni sarut kata iting'o bunde e dendi. Kendo gino nyalo sandi osiepna seche moko en mana jachiend chode momaki matek gi riekoni te gi luor momiyino. Omiyo jachiendno sembi pile pile piny odong'o kodi. Odagi ni dhako ma chiegi ok udag go. Omiyo wan gi ng'ato ma kata irito go bunde to kata kamano oonge dhako ma chiege. Jachien odagi ni ok odag dhako. Mano gima nyalo luwi ma kata iriek kata isomo. To kinyi ma kawuono wayal ni wach manyalo goli e jela no. Kata piny wuoyo kuomi mibedo jal ma ji wuoyo kuome no oran. Kata obed ni jachien kong'o manyalo mako wuod ng'ato. Omera kong'o nyalo sando ng'ato miwinj ka ji ywak. Miwinj ka kama okale dhano go nduru ni yawa to nyachien nyachien ketho nyathi ng'ani malit kama nang'o. Seche moko minwa en mana nyathini minyuolo. Ema ji um kaneno kaka kong'o dwanyo. Adier omadho moduogo kowuotho gi pat kore nono kobano long nyaka e chonge. Kata oriek en, en a graduate en gi certificate mar school. Tiyudo ka kong'o obaro gi jasomo, jasomo wacho kizungu kama ok onego wache kizungu. En gima oloro e grade mar jasomo ma iyude ni ute mag changa mag mon molil ka kuondego ema omadhe kong'o. Adier ok ochal kod rieko man kuome. Tami gima timore. Nitie gima oa piny ni odi mama maketho nyithindi. Mano gima oloyo ajuoke mineno kiwuotho kuomgi. Kiparo ni gi konyruok ma dikonygo dalani. Iwinjo ajuoga ok nyal konyi nikech kata ajuoga midhi ireno. King'iye to en ema kare opodho molo kari. Kendo en ema kare okethore molo dalani. Nitie mana ajuoga mar ajuoke miluongo ni Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. En kende ema ka ng'ato ochome kuom wach momake modong'o kode, to onyalo golo ng'atno e lwet gima timorene. Kata obed ni dala moro rumo, wan gi dala ma tho ochomo tir ka gari mochomo barabara. Adier dalano dwe ka dwe iyiko, higa ka higa iyiko. Minya yudo ka nyo wachako January sani wan e dwe mar ochiko. To dalano oseiki ji adek mosetho kendo joma othogo gin jomigeno te. En jachien ma koa kuom ng'ani to dhi kuom ng'ani. Nyalo doko malit e dala. Kidonjo e dala to iyudo ka liete ng'eny molo udi ma ji odakie e dalano. Jachien chamo ji tieko e gundano. Wan gi Yesu kende ema nyalo chungo tho. En e jal ma nochungo tho dala gi Maritha gi Mariam. Ka tho osemako Lazaro kane e bwo liel, ka ji wacho norumo. Kendo nong'e dala gi Lazaro odong' koloro rakach. Nikech ne en we achiel kende, to jachien osemake okete e liel. To Yesu mayalo gokinyi sani sama nodonjo e dalano, jachiend tho ema nolo ma Lazaro obet mangima. Kata bed ni tho ochomo dalau, adier uyiko matindo ywak ma ywak oromou. Wach malit ni chunyi minwa nikech nonyuoli kod ji. To joma dikonyi ema iyiko higa ka higa. Idong' gi jok ma onge ng'ama digogo mbaka koro onge. Iywak iwacho ni idong' kendi, adier idong' kendi adier. To kawuono ayalo ni Yesu, jal manyalo chungo tho mochomo dalau. Kata obedo dhako jachien noketi nyithindi emonego. Kimako ich tinyuolo to onego, inyuolo to onego. Momiyo tinde ochaki dhako ma jakisoni, kendo ibedo dhako miyanye gweng', kendo area ma intie ji ochayi. Wan gi jachien momiyo nyalo mi chayi nyaka gi jomwa miromogo kama idakie. Ikapangi town kama idhi pange. Iyudo ka joma kiayi ema ochayi kendo yanyi nikech gima timore kuomi gineno. Adier en wach malit ne chunyi ma seche moko mi chiemo tami. Wan gi udi ma ka ji obet piny seche moko gidwaro chiemo. To gima timo gichopo e chunygi ma chiemo tamgi. Ma chiemo nindo ma ok ocham. Ka ng'ato ng'ato ywak ochomo kar nindo. Mano wach momoko matek matimo nyar ng'ato. Okinyi ma kawuono Nitie Yesu manyalo gonyi. Ndiko wacho ni Naboth nochwer ma guogi onang'o. To wachno noluwo nyaka ruoth ma Ahab. Ma kaka notimore Naboth e kaka otimore ruoth be, ruodh Israel. Ma chieng' moro ka lweny owuok gidhi e vita, to inwang'o ka janabi osekwere ni kik idhi. To wich teko nikech Nyasaye ne dwaro mondo ochop wach ma nowacho. Nomiyo Ahab onindo e rembe e lweny. Ma remb Ahab nochwer kendo noluok gari ka remo bubni komol kadhi. Guogi nonang'o. Iwinjo gima notimo jok mane kwereni onege ma tinde timou. Kata moko norana mochamo pok labolo e chiro kilaro lowo. Tinende un be dalau kama nilare lowono. Onyuolie joma chamo pok rabolo kendo nyithindi emoran. Kata ing'ama riek kata in mbunge mar piny. Gima notimore chien tinde olawi. Omiyo gik matimore ni tamo wang'i. Wan gi joma nigi mwandu to onge kwe ma gin go gi mwandu ma gin go. Odak e chandruok kod paro gachiedh nade ber onge. Pesa nitie, mwandu nitie, udi nitie madongo monego odagie. Kendo inyalo yudo ka kata ng'ato jamwandu ahinya, to jachien odagi ni ok obed gi kwe e ode. Ma yawuoyi mang'eny odak mana e hotel. Moko ng'ado mana ute mag nindo, gidak mana kuonde lodging. Kech ode mach lielie, kinde gi dhako onge kwe. Jachien opogi gi dhako mikendo. Omiyo kidhi odi to nindo e bedroom mari, chiegi nindo e bedroom machielo. Lweny nitie. Tami to ditim nang'o? Isetemo yore te ma kwe motamore. Kawuono wakelni kwe, iluongo Yesu ja Nazareth. Jal ma kiyie kuome to kata obed jachien mane ochwo iwe piny. Modagi ni ok ibed gi kwe e ngimani. Kawuono Yesu nyalo pudhe oko miyud kwe ma chunyi dwarono. Muma wacho ni remb Naboth nochwer ma guogi onang'o. To wachno nodong' e wi Ahab gi dalane te. Wach mokelo kuyo e dala ka Ahab. Ma Nyasaye wacho ni noywe kar Ahab oko. nyaka kar nyithinde. Donge nitie miere mang'eny ma jodongo mag mierego notimo gik moko magalagala. Moko nopidho yien e dala ka gilosogo dala ne gilosogo mwandu. Moko nonego jomoko mondo giyud mwandu. To sama nyo gisetimo magi te, sani gidong' e chandruok kendo nyithindo ma ginyuolo ema sani odong' e pek. Omiyo nyithindo monyuol kanyo chulo gowi mok ne giholo. To nitie Yesu Kristo mawuoyo kuome gokinyi sani. En obiro mondo owar ji e richo ma jachien nomakogo ng'ato. Kata obed ketho ma iye ma notimore mopondo manie chogo, kata obed dayo mane jajuog wang' mane onego nyithi ji gi juog wang' to tinde nyithindo mane onegogo rembgi odong' ywak ni nyikwayo masani. Omiyo udi mang'eny kidonje tiyudo ka nyithindo odhero te, dendgi dhi adhiya. Tami nang'o matimore? Kara nitie gima timore mopondo. Wachno ng'ama nyalo tieke en warruok. Gimomiyo iyalo warruok mondo Yesu owar ji e richo momoko ma iye. Kochakre richo mag Adam nyaka richo ma dhano timo sani. Yesu kende ema nyalo ware ng'ato. Okinyi ma kawuono winja maber minwa. Gimomiyo kichako ni dhi tedo to hapi rach gi yor tedo. Ipo kiromo gi ng'ama chandi mi onge go kwe. Minu no angaika ka kend mare rach mane odongo ka nyithi kiye ka gima onge jonyuol. Kijachien nyo dagi ni minu kod wuonu ok dak kod kwe. Nyi donge chandruok bilano in be nyi wuok ni dhi tedo. Kidhi ka tedo iromo hawo marach molo hap mamani. Gik matimore lich ahinya kendo dongo. Dogo mos monwang'o nitie gima okelo wachno. Seche moko en mana moa kaneyi. To gino oluwi nyar ng'ato, sandi. Omiyo dak mari ni kod lweny pile. Chunyi gombo tho. Igombo madho sum mondo ideri. Kech ionge kwe mineno. Okinyi ma kawuono kapok pachi oparo sum, onego ipar nengo ma Yesu nochulo Kalvari. Gi rembe komako musumal gi lwete. Onego ipar nengono nyalo goli e gima timi ni gokinyi ma kawuono. Kata en jachien morwako chwori chode. Wan gi chwo ma chode ma wigi ok par utegi. Adier ochodo gadier. Ma kata en bende ong'eyo ni chode sande. Ong'ama kata nigi nyithindo gi dhako. Tiyudo kotiyo yudo msara to msache nokonyogo mana malache. Nyithinde odong' kodak ka nyithi ng'ama ok ti. To ng'ama yudo pesa. Adier sama pesa orumo e lwete ka wang'e oyepo, kipenje to bende owacho ni abende akia gima tima. Ok inyal ng'eyo gima timi nikech en gima oa mabor. Ma ibende gima timi nosandi. To nitie jal minyalo yie kuome okinyi sama yaleni. Miyaw chuny Ruoth kiwaro ji migolo ji e richo kendo igolo ji e chode. To an be Yesu Kristo kawuono onego iwar chunya mondo gima tima ni oweya. Kibedo piny miga iko kwano asara ma chode osemiyi. Duong' joma otiyogo ogero landi. Moko timo gik mabeyo mineno. In onge gima inyalo yud kuomi maber mitimo. Jachiend chode sandi. Kawuono anyalo ni warruok mar nengo ma Yesu nokelo gi rembe e musalaba Kalvari. Mano kende ema nyalo goli e chode momakino. Kata obed mana jachien moketi osiepna ma in kisran oteloni kinde ka kinde, higa ka higa in anya kisran. Wan gi joma jochiende mag kes miyalo e kot omako. En sama tin enie kot, sama tin enie kot. Pesa ne rumo e buche miyalo. Omako loya gi pesa madongo dongo nikech kisra noluore. Kata gimomiyo tere e kot seche moko onge. Seche moko ng'ato laro mana kodi giri ma haki ni. Ye modwa no mayi. To kiyudo pesa, pesa rumo e yorno. Midong' lweti nono. Adier time en ang'o matimore? Seche moko kiluwo mos iyudo ni kwaru noyalo lowo moro ma noma ng'ato lowo yo mok kare. To wach nomiyo ywak mane jogo oywak olokre kuomi tinende. Yesu nyalo wari. Okinyi ma kawuono kiwinjo gima awacho. Japuonj nyalo loko ngimani mochak oketi kare. Onge gima tek matamo Nyasaye. Kata obed jachien mochung' matek e yor ng'ato. Omiyo yawuoyi mariek ma ji ogeno Moko wuotho mana ka kwan lwetgi ka wuoyo kendgi. Kech pek man kuome otame. Miyo seche moko gotieno ka ji nindo, wan gi joma ok nind gotieno. En go paro mar chuny gi ywak kod kuyo. Adier kata kodhi mondo ni nindo tere, inyalo yudo ka dichuo nodhi nindo e kitanda, to paro ma en go chiewe gotieno mochung' mobed e kom. Dhako modago pom na ng'ama obet e kom ka ndakore. Gima time oromo chunye, chunye neno tho. Moko paro mondo gimadh sum mondo gidere. Kech gima time oromo chunye. Kawuono wanyisi niya, derruok ok en ansa, nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo chomo ka wach tek kode, ma ng'ato nyalo yawono chunye ka weche ok dhine maber, mondo odwar gi chunye te mondo oketh ngimane. Nyasaye no en kende ema en gi nyalo gi teko, kendo en ema otimo gik ma dhano ok nyal. Kata in gik mipango ok timreni. Wan gi ji molal ka pango madok dala otamore. Ko plan nodhi dala to kisran biro ni. Moyudo ni odinore adier. Wan gi ji man gi nyithindo madongo ka pango. Higni osekalo kuome ma nyigi osedhi tedo to onge kata ot modonji e dala. Penjore nang'o matimore na. Wich kuot odong' kode, omiyo iyanyo nyaka nyithinde kod modhi e katedo. To kawuono gokinyi wayal Yesu gony mar jomotwe. Jal manyalo gonyi e jelano maduoki dala ma piny ne. Kata ng'at ma noriembi motimoni marach. Wan gi jomoko ma obaguok e tokgi mondo odhi kabisa mondo oduog mana ka nie sanduku. Adier modong' duk kipango dhi dala ok timreni. To kawuono ayalo Yesu ja Nazareth. Jal man gi nyalo gi teko manyalo goli e gima timino maduoki dalau. Okinyi ma kawuono, ere gima ineno komokoni mok timre? Wach mane mineno ka goyi kendo masandi? Kech nitie Nyasaye mwabiro lamo kodi dakika mogik ka. Ikom kama ibete ming'iyani. To gineno ka diere kata kibet piny e kind jowadu, to ionge sauti e kind jowadu. Kendo ji neni ng'at mofel. Ochayi nyaka gi jomoko onego ochayi. Kata dhako gokinyi sama inenani, to gineno ka in e mbaka ma mon goyo. Kendo in ma ji wuoyo kuomi kuom gima timoreni. Wan gi wach manyalo timi osiepna. Modieri dier jodalau te. Mipo ka in ema gimoro obalo kodi. Ma kichal kod oweteni ok ichal gi nyimineni. Kendo adier ni gimoro nyalo timi ma jodalau ol kodi. Ma kata kigon nyaminu monyuoligo simu to ok mak. Kata igo mana owadu monyuolugo simu ok mak. Wan gima nyalo timi nyaka janyuolni bende ng'uli oko. Ma kata igono babani sim, babani monyuoli, to ok wuo kodi e sime. Nikech gima timi oromo jodalau. Idong' kendi ichalo ng'ama ok nonyuol kod ji. Chuny lit odong' kodi. Omiyo jomoko osebaro mondo odonj e timbe moko maricho nikech gik matimore nigi oolo ngimagi. To kawuono nitie Nyasaye madwa nalam kodi. Kuom gima nadi mineno matimoreno. Kata bed lami ema igoyo tich ok nyal nwang'ore. Nitie Nyasaye mwadwa lamo sani ma wuon tich. Kata bed ni tuo jochiende go ngimani gi midekre. Kawuono nitie Nyasaye mwadwa nalam kodi. Kata obed jachien mokete ni kimako to ogolo iyi. Kawuono wadwa lamo kodi Nyasaye mar hono. Kata obedo jachien mokete ni kimako tinyuole pala. Kawuono wadwa lamo kode Nyasaye ma janyalo. Kata obedo jachien mokete ni in gope emoluwi. Gimoro amora mitimo en gowi, en gowi gowi kila mahali. Kawuono adwa lamo ni Nyasaye ma jagweth. Kata ka ben en jachien moketi gi lwenj ot, utamre kwe kinde gi dichwo kata kinde gi chiegi. Omiyo udong' gi lweny kuywaru pile pile kes go goch. Kawuono Yesu mayalo wuon kwe biro miyi kwe. Adwa nalam Nyasaye kod jal manena sani. Kata obed gima omoko osiepna, kata bed ni ng'ato mayi lowo mane inyiewo gi pesani, kata bed ni dhano dwaro darou kama ne udakie, nitie Nyasaye ma wuon geno manyalo dwokonu geno gokinyi ma kawuono. Kama inena ni adwa ni iyud yie nikech adwa nalam kodi Nyasaye. Kiwinjo ka yie olimi dichwo mar go chonge piny, go chonge piny mondo olam kodi Nyasaye. Kata kituo kama inindeno, adwa ni iter lweti korachwich imago kama rami. Kuom yie mondo walam Nyasaye mahono, mondo Ruoth otimni maber. Alamo kodi Nyasaye. Asemiyo nyingi duong' Yesu nikech iromo kendo iber. Erokamano Nyasachwa kuom dichwo gi dhako, nyako kod wuoyi. Dayo gi jaduong' mobet piny sani manena kuma abetie sani. A Ruoth rie badi mar nyalo mar loch. Ichang ng'ama tuo ni Ruoth. Igony ng'ama jochiende otwe e chandruokni. Igwedho dhako ma bet piny ma koro chunya lit. Ma onge kwe mar ot Ruoth imi kwe. Ruoth jal mamanyo tich Ruoth imiye tich. Dhako ma ywak nikech jochiende nego nyithinde. Chunje mag kisoni Ruoth mondo igol oko e ngima dhakoni. Chuny mar mer momako dichwo ni Nyasaye mondo igol jochiende mag okong'o kuome kochakore sani. Asegwedho oganda mobet e piny manena gokinyi sani. Ng'ato ka ng'ato Ruoth mondo ilim tekoni mondo um ngimane. Duong' kod pak loch odogni manyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo erokamano ni Nyasaye mwaselamo kodi. Adwa ni ibed gi yie ahinya kuom Nyasaye mwalamo kawuono. Obed wach manomokoni matek, yie chunyi ni Nyasaye oseloyoni. Okinyi ni kata obed ni tuo, bed abeda gi yie Nyasaye osechangi kendo amalo mondo idwar kanisa miyale warruok. Dhi kanyo mondo iwinj wach Nyasaye mondo ilam kendo mondo chunyi odong kuom Nyasaye. Ibiro neno ka Nyasaye loyoni lwenje te. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Dalawa ni Matera School kanyo. Sani an e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera. Kendo kanyo e kama ne kanisa kama tiye tich Nyasaye. Ka didwar mondo watudre kodi, nambana mar simu ni screen piny ka. Safaricom en 0721 280025 0721 280025 Airtel number en 0782 495 083 ka in go wach go simi wabiro wuoyo wabiro lamo Nyasaye wabiro romo kata ka en wach mochuno ni nyaka warom wabiro romo ka ia e area mar Dandora kocha wan gi kanisa e Dandora kanyo ka didwar chopo e kanisa go simi wabiro miyi direction kaka ichopo e kanisa Nyasaye mar kwe mondo ogwedhu kendo Nyasaye mondo umu. Shalom.